Gajuang machigni ahinya chenro en rameny piny tarik 26 dwe mar 5 2025 geno mara en rio makare machiegni waikoni weche manyien kama oting'o ikruok mosek abedo kadhi mbele kaunti ma Homa Bay ne nyasi mar Madaraka kaka wuono pauno maduong' mar Raila Odinga koro chiwa yanga ne nyasi makamano bang' tieke rang'iny mowinjore nyakwaro Gajuang ka bende wanangoni mago motenre kod wechego mag somo wechego mabende osebedo kaka olite pacho kae omenda mowinjo bed ni chwale skunde nyakwaro Gajuang osebedo gi ng'ikruok miyo ng'ikruok bende sekta no mar somo ka bende odhiambo kawuono ka ing'eyo en rameny piny wadhi bedo kod mbaka wadhi goyo mbaka gi Peter Liso Gendo en jakanyo riwruog Siro Mon Liete kata WEP ging'iyo wechego motenre kod chenro magikawo mago mane onegi Siro Mon Liete kata kamano penjo osebedo ka penjore to chuo liete to kargi ntiere kanya mago en penjo mwadhi penje kendo dhi duoko nyakwaro Gajuang kata kamano ang'o biro bang' weche manyien kaka pila roko pachi lai mar ote machuoke na riadek auchiel nono kabino mantie live Facebook Ramogi TV ke Imbri mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuond weche. And I've just seen him and I've talked to the doctors and they have confirmed that the Honorable George Koibori was tortured by professionals. Jotelo mag duond bura mar DCP koro ywak na serikal bang' ka jaod bura majuja George Koimburi yangore ni okwany ka pacho lal bang' ka nyotek gi ji ma ok ong'e. Capitation ma serikal okelo sani onge kata barua moluwo bang'e ma wacho ni pesa ni dhi tigo kama kata ka en siling 84 kaka moko yude. Wawacho ni enough is enough oromo. Waul. Jopuonj mag moko kuom skunde ogolo ywak bang' serikal oro omenda matin ne skundego ka moko yude matin ne siling 100 mar tawo somo. And we are gathered here because we are now handing over this facility. People of Homa Bay remain very grateful for this facility. Gikone to pautuke mar Raila Odinga mantiere Homa Bay ochiwa yanga ne ikruok ne nyasi mar Madaraka bang' jogedo tieko lose e rang'iny mamalo. Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jatend piny Kenya William Ruto odok ne jalupne Professor Kithure Kindiki ewia amend siasa masani ochuo chieng' e kind Kindiki kod Rigathi Gachagua. Hajafom marwa wote nyambagalero no Ruto koni sani korka oyudo jalupne man kod chuny matich kendo jal ma ok jakwede moyango dwach serikal. Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Mano e kaka jalup jatend piny Professor Kithure Kindiki ogolo koke e tok Rigathi Gachagua ramone jothumbe manyocha Kindiki ogwelo Karen okudu wi Uganda Mount Kenya. Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha tuwache kusikiza nyimbo zao. Tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Jatend piny William Ruto limbe mare county Mameru kawuone gwenge magi Gembe Central lodok ne jalupne Kithure Kindiki ekeno lwarie lo kod Rigathi Gachagua. Ruto opoyo Kindiki e kaka jal ma ok jakwede mag dho udi. Sasa niko na deputy huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Ni mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government.
Sisi tunakupenda kwa sababu ya huyu kijana wetu. Na huyu kijana wetu Kithure Kindiki tunampenda. Siku hizi amehamia Meru, tunaimba Kithure Kindiki. Kwa hivyo yule mwingine asema kwamba kuna chama. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tuko na imani na wewe. Ruto machalma weche Rigathi Dung ne rabuon mowang'. Okone jok maketo sirikal tesre kosto weche maginyalo wacho ne jo Kenya. Kopogore kod athuye, ifungo miriambo, kod uso luoro kanyakla kod pogruok, kinde jo Kenya, gino mokone ok noyud thuolo pachoka. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa Deputy President si mtu ya Meru. Deputy President ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So, tuendelee namna hiyo. Na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya. Kinde limbeno, jo Kenya yudo chudo mag pesa maromo bilion 2.8 ne jok maleo se inyo kata nego kama romo bilion 1.3 ibiro medi pesa go wuok e buche mane omaki kidwaro ratiro. Tunashukuru ya kwamba mara ya 3 kwa exercise ya Human Wildlife Conflict Compensation umechagua kuileta Meru. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Tandon bura mar DCP Rigathi Gachagua kwa pinje maoko mondo donjre wach ndicho gi Sand Masani owacho ni serikal timone jotelo maketo piny tesre no weka thieth makarin e boma Nairobi kama ne gichopo eneno jaod bura majuja George Koimburi mayudo thieth bang' yudo hinyruok ma owacho ni okel kod kwiri moro mager mane higet kaugo ngimane oko. Bang' yore kanisa kendo bedo e kanyakla mar lamo ma Jumapil, jaod bura majuja George Koimburi yangore ni nyondhi gi ji moko oko mar kanisano ma iluongo ni Mugudha e kaunti ma Kiambu. Gino ma familia mare bende nyowuok ma otegno kaywago. Report ma owuok okinyi ma kawuono ne oyango ni jaod burano no okwany kawo sim e puoth kawa moro kendo no okawe ma oring kode nyaka osiptal ma Plainsview mantie Ruiru kapok ochwale Karin. Kata odoko ni obila kod okwach kich nyose yango ni gin nyok gi mako Koimburi jotelo mag duond bura mar DCP kotane kod Rigathi Gachagua ma ochopo maneno jatelo no osiptal ma Karin otemo luyo seyo na serikal e midhiero ma ojuko jatelo no. He was found in a coffee plantation in Kebichoi, that is in the Githongori constituency, badly beaten and in very serious condition. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak. They have taken blood and urine samples to private laboratories, different ones, so that they can establish what could have happened in matters poisoning. Italogo kari o record familia mar Koimburi wacho ni duond Koimburi nyolal kaluwore gi kwiri marach madibed ni nyomie. Some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. That I want to appeal to the international community to rescue this country. William Ruto has become a very vengeful dictator, and his activities are similar to the one by Dr. In Dada. Gachagua dwaro mondo mi pinje ma oko donjre weche ndicho kod sand ma jotelo maketo piny tesre kod jokedo nat joganda kadhoe. You remember last weekend I said that a special squad had been set aside to deal with leaders who are opposed to this regime. Gachagua kod Lange onyiso chir margi ni ok gibidok chien e lek mar timo campaign mar neno ni ok oyier jatend piny Kenya William Ruto kendo. The one-term movement is unstoppable, and there is nothing the president can do. He can kill these leaders, he can abduct them, he can torture them, but he cannot do that to all the people of Kenya.
Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya wacho ni ok onyal buok kata matin kata obedo ni giluwe ne wach mibadhi gino mowacho ni otudre gi siasa. Kolose kinde limbe mare kaunti ma Kakamega kod Bungoma kawuono, Natembeya wacho ni oganda ma imbo mar Kenya owechiene weche mag dongruok no timo limbe mar romo gi oganda moriwo counties go, kendo no medo chwako siasa mare kosingo ni gibiro nyiso jopiny okang' ma siasa magidhi kao motelo ne yiero 2027. Funga. Haya. Umutambo. Umaskini. Bololo. Chinda. Wivu. Uongozi mbaya. Wetangule. Ford Kenya. Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa. Mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu. Ama namna gani? Wakimaliza Natembeya leo, Natembeya mwingine anainuka. Ama namna gani? Na mnaongea hii lugha peke yake, msiongee lugha ya uongo. Na tumemfurahia na anaenda kuwa kiongozi wetu wa Waluya in Western Region. Sababu upinzani iko na nafasi yake ya kufanya kazi na serikali pia ifanye kazi. Lakini kuzuia upinzani, hiyo ndio kupatia upinzani nguvu. So naona venye wameshika Natembeya wakamweka ndani. Wasifikiria wanamzuia. Hapo ndio wamempatia umaarufu. Hata sasa Natembeya ako juu zaidi ya Mutavati na Weta. Moko mskunde yuak ni kuomgi moko herot bang serikal techot negi omenda matin ne soma tamarareyo. Egenge ma Kisumu kod mamoko jopuonj moko yuak ni omigi matin ne $100 matao skunde. Riwruok ma jopuonj mar NATO osoko wang' serikal ewi okang' ma kamano. Ka gwenge ma Siaya bende riwruok jopuonj dwaro mondo mi director mar somo county no olok mapiyo. Judith Omondi nitiere kod ler. Jumbe adek ka skunde onge omenda mag somo e aguche mag bengi. Ripod migawo mar somo odhiambo mar tich ang'wen ma okalo. Kata kamano ne oduoko geno bang' lando ni sirikal ogolo maromo bilion 22 ne skunde. Ramenye bengi mag skunde moko ahinya to Kaluo. Kata kamano ne oduoko geno kod mor mar jopuonj madongo piny. Nikech luoro ma jopuonj kod skunde nigo ka oketa yanga nonro mag skunde ge yamo, wapando nyingegi. Kata kamano ma e chal mar wach ma achiel kuom skunde kaunti ma Kisumu e okang' ma okuongo omenda mane odonji e bengi nyocha en $84. E okang' mar ariyo mane oneno e bengi ne en $80. Skul machielo bende mana e kaunti ni ma Kisumu okang' ma okuongo ne yudo $4,155 ka e okang' mar ariyo nyocha giyudo $3,920. Wacho ni capitation ma sirikal okelo sani onge kata barua moluwo bang'e ma wacho ni pesa ni dhi tigo kama kata ka en $84 kaka moko yude, kata ka en 2,000 kata ka en $4,000 ero mogik wayudo ni skul temo kabisa na 17,000 idwa chul watchman nang'o, skunde gi dhi ran nang'o. Sakula manyiso ni pesa oro nyathi ka nyathi pesa di ore sikunde mondo wang'e ni kas oro $80 ka nyathi no min run to kan run nyalo tayo yote mag somo Kenya ka to wako mabudu mayie ni mano en higa ka higa japuonjre mar skund primar owinjo yud $1,420 ka junior secondary to owinjo mi $15,000 kuom japuonjre ka japuonjre. Kata kamano jopuonj ka okalo kuom riwruogegi yango ni nitie midhiero e mbui ma indiko e jopuonjre mar NEMIS, mbui ma itiyogo e podho kwan mar jopuonjre e skul ka skul. Samoro iyudo ka iseketo nying nyithindo duto e kompyuta to kiloka ng'eyi ni miloro dhodi mar ofis to gilokore red. Joma nyingre akwaro ok mi pesa to kama kware mang'eny molo maniket modong' ngech ni pesa onge sikundno ka NEMIS otamogi to giti kode kwano mar jo Kenya National Examination Council miluongo ni NEC. Jo kamar gir tir ma onge nyathi mar leo ma pes otase okubiru mar penj. Jo magi enroll te biro. Koro ka gionge data, gikao data ka Kenya National Examination Council. E kaunti ma Siaya, ma bende midhiero ni ogoye tach, bende koro riwruogegi dwaro mondo mi director mar somo oloki ka itude kod weche ma opogore
kama oriwo buogo jopuonj madongo mag skunde. Wabiro mondo wabed kanyakla nikech wan gi County Director of Education miluongo ni Mr. Leonard Mbugua Kabaki mosechandowa e county kae karibu higni 2 koro. Wawacho ni enough is enough, oromo. Waul. En gi cases mang'eny, en gi problems mang'eny. Chopo kama koro nyaka wakwa mondo jatelo ni Leonard Kabaki ogol siaka. Nyaka gol siaka niwach en ng'ama wiye tek, onyuole dhano ma wiye tek, mok go mbaka kod ng'at ma okete ni mondo tikodo. Ma biro e kinde ma komiti mar somo e od bura to oyudo pek e duoko penjo e nyim komiti mar od bura marango weche mag budget e wi gima omiyo omenda ma ichulo ne skunde odok piny e hik omenda ni. Cutting capitation now is basically postponing a problem. We are just saying we are pushing the can down the rain up to the time we are doing supplementary. Now, if supplementary will still be for sustenance of the current fiscal deficit, where will the money come from to reinstate the capitation? Judith Omondi, Ramogi TV. Geno mar lab tuke mar Raila Odinga osetieki kendo koro hoikore matingo welo mabiro yore nyasi mar Madaraka Day maigane maibage county ma Homa Bay chieng' Jumapil. Jan migao mar tuke Salim Mvurya oyango ni gedo mare na tamalo 99 kendo ochiwo ayanga ne duol mochung' ne tuke pachoka kod komiti matawo nyasi mar Madaraka Day. Hali abich ni giler. Alap tuke mar Raila Odinga chendo mopogore dhi nyime ka odong' mana ndalo manok kende to chopo tarik 1 mar dwe manyien ma ibage nyasi mar Madaraka Day maigani. Kidienje mopogore mag jogo mabiro moro welo e kinde nyasi ma kamano bende dhi nyime kod timo ikruok margi ka gitemo tiendgi alap tuke ni magedo mare bende osetieki. Ka jolweny ma Kenya bende nyiso lony ma gin gi kor lwasi ranyisi ne gi korone nyasi ma Madaraka Day maigani mibage county ne Jumapil manyien ka ruodhi kaachiel kod jolupgi bende yudo chik kaka gibiro tayo tijegi e kinde nyasi ma Madaraka Day maigani. Jatend migao mar tuke Salim Mvurya manotimo limbe e alap tuke no kaachiel kod jotelo mamoko ne oyango ni gedo mare osechopo atamalo 99 kendo koro oikore mating'o welo e kinde nyasi no kendo ni ochiwe ayanga ne duol mochung' ne tuke pachoka kaachiel kod komiti matayo nyasi Madaraka Day maigani. And today we are very happy to say that 99% of the work is now complete and we are gathered here because we are now handing over this facility to the Celebrations Committee and Sports Kenya. Mvurya ne okone piny wacho pod biro dhi nyime gitigo kuonde modong' e alap tuke no mondo bed ni nyalo bagi tuke mopogore ka opogore kod nyasi mag piny owacho. Apart from the celebrations, we want to prepare this stadium for other sporting activities which will resume after the celebrations. In this stadium, we want to do the grass so that the pitch can be of good standard, the tartan track and many other auxiliary facilities that befit our sporting infrastructure. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ne opako sirikal kuom tiyo gedo mar alap tuke no ka okuno biro konyo county bago nyasi kaachiel kod tuke mopogore kendo koro county ma Homa Bay oikore ne nyasi mar Madaraka Day maigani. The transformation of the Raila Odinga Stadium in Homa Bay has been miraculous in nature. I'd really like to thank you, CS for Sports and the PS and the entire team at Sports Kenya. I'd like to thank Dr. Molo and his team, the technical committee that has also burnt the midnight oil here. I'd like to thank the contractor for his focus to ensure that we've gotten to where we are. I think we are immensely impressed, and the people of Homa Bay remain very grateful for this facility that will now not just be used for the holiday, but will help us in sporting activities moving forward. Alap tuke ni mar Raila Odinga ema nyasi ma Madaraka Day maigani endi ibage juma manyien. Jatend migao mar tuke wacho ni atamalo 99 matich osetieki kendo stadium ni endi oikore ne nyasi Madaraka Day maigani. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jota wuodhe mag ndeke Kenya Association of Air Operators onyiso od bura mondo mi kikro chenro mar osuru
Masani tie sekta no kaka yor geng'o medruok e nengo mwandu mag loso ndege. Tenderogno ma ochopi nyim komiti mar omenda ochwalo pachgi ewi paro mar chiko omenda ma higani magiwacho ni ok owinjore loki kaka osuru mar sekta no osebedo katiyo. Here is Chair. Other businesses have VAT in, VAT out. Most of our revenues are not VATable. Therefore, VAT is a cost. Because you typically be collecting the net. VAT input, output tax, and you pay the difference. And that's the issue of competitiveness. And that is what we are able to demonstrate to this August people here before, and you have supported us 3 times before in making sure, because you understood that it's part of cost of doing business. When we compare ourselves with other countries, they don't have those taxes. For the last year and a half, we've had more than 30 new aircraft on the AOC register, a KCAA, because of the certainty that was demonstrated by the tax policy. And remember, you're also trying to modernize aircraft for sustainability, etc. If those incentives were not there, people would not actually invest. Daka na paga buro nyakura mgajuang bang sa chila midhiambo chenro ena many pinyo yo matin kikidhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del, kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Anagombo niti dong'eyo ni anatima arus gi Rajiv. Okotang'. Dorita ndalo adek to doneno ka tima arus. Din kare. Hinyori. En hawi marach. Atimo mos. Iniora ka nikech ng'ato noneno mtok Rakesh machiegni. To kendo iniora mondo ane such wuon arus. Ukabiwe ngima mar pari mondo bed kama tek. Sani an nyaka konye. Nyaka dhi kuma entie.
Machiegni kendo nyakwaro mgajwang' chendo en rameny piny. Kwan jogo madhi e kuonde thieth mag manyo kony bang' golo ich e yo ma ok ni kare ma idendo kaka post abortion care ni mali kaunti ma Migori kaluwore kod ripot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Ripot mogol kod migawo mar thieth yango ni e kinde mar dweche 2 mokalo rawere manyiri 2 osewito ngimagi bang' golo ich e yo ma ok owinjore. Apisa mochung'ne chenro mag nyode kaunti ma Migori Joseph Okidi wacho ni rawerego nogolo yegi kuonde ma ok ginyal yango ka bende no chop kod osiptende ma odeko gino manokelo tho margi. A lot of education, but the data that we have, we still have so many cases coming to have facility for post-abortion care services, secure and safe abortion. And then if your man not qualified to provide PAC services, then they secure and safe abortion. And most cases, when they go to those unsafe places, they don't show up in our facility. Samaber mwanya lokonyogi mondo give care, mondo avoid any complication manyalo timore bang' before the unsafe abortion. Kora nyalo wacho ni there are isolated cases mosabedo godo in the county for the last 2 months. Allow me say that we have lost 2 mothers, manode for unsafe abortion to unknown facilities. And then they came up to our facilities very late. As long as we say, as a county, one facility readiness, the minimum bureau post-abortion complication, one manage. So we really continue with the community sensitization. It's a very amata maji mangenyo kudwa katana wachi. Ok gidwa katani wachi kataka ponigi moro notimore marach inside the family number 1, and then now outside the community the new perception nyarngane otim abortion katangane no otim abortion ok kudwa wacho but ngato hinyore. Mokum johala Matoi ywake wi rochruok mar arita e chiro Matoi magiwacho ni kelo kod ywaruok madhi nyime e kindgi kod jotelo moko e chirono magiwacho ni tudre kod obila e ndhiyogi kendo buogo ngimagi. Kaluwore kod johala moko kuom jotendgi otudre kendo thiro dongruok mar chirono kokalo njawruok mar arita kwe mar chirono kokalo mako jogo mopogore kod gi paro mar tawo chirono gi Cotton County ma Nairobi mondo donjre wachno kendo konygi e kwelo kwe kod jiwo yore makare mag ng'iyo kindgi kako kang mar jiwo yore mag ohala e chirono. Since 100 million was allocated for perimeter wall constructions, issues started. It started because within the market we got illegal 43 title deeds, which are being owned by individuals. His Excellency Johnson Sakaja went and revoked all of them. Currently, we still have 11 title deeds which claims that the market belongs to them. Anachiel kuom jok mosenyore wachimeko no anja odaindo maki ka obiro to ikago kinyi to karo mosa ngwen to gocho nani ka police na penje na ng'o momiyo make to kono no maka gi monariyo kiwacho no goyo minego yaka sama wuoyi kodi ni aonge gi kwe ot kama dakie ta aonge gi kwe toika e to kama nyalo penja ni to an go alamane an gi dukni auchiel to mopong' chuth matimo wala toika okapar ka jaoda nigi ratiro mar wango chiro ko ng'e maber ni chiro ni mwakonyore kila saa asubuhi na jioni vijana atikwa sel wamama atikwa sel. Kwa nini huko wanapelekwa wafanye? Kwani kuna asali huko? Tunataka haki ya kila mtu mwenye akopa kwa soko. Tunataka watu wetu waheshimike. Wakifanya biashara, mtu anauza kitunguu afanye biashara yake kwa amani. Gor Mahia pod nigi lek mar kawo kombe ariyo season ni kinde mane ging'ado tiko madonje finals e tuke mag FKF Cup tok lo club mar Murang'a Seal nus finals. Gor Mahia nolo Seal kokalo opija choma bang' tugono rumo modi gonde ariyo kuom ariyo dakika 90 kogalo noyudo loch kokalo gonde mag Alpha Onyango, Enoch Morrison na Gad Matthews, Filmon Otieno kachiel gi jatugo Masule Osno Dhiambo. Maduto nolo gonde gi kokalo opija choma. Jaloch e kind club mar Mara Sugar gi Nairobi United biro rakore e club mar Kogale finals ka tim mabiro kawo kombe biro ting'o nying Kenya e tuke mag CAF Confederation Cup. Kurusha bila shaka ni urusha mpano wa kona. Goli la pili hapa mtazamaji. Wanasawazisha tena Murang'a Seal. Sentimita za kuhesabu tu vile tafanikisha Alfano tetemesha vuta kiasi cha haja
sasa na kwenda kuupiga. Gary Matthews. Owen Murangi namtegemea. Shasha kwenye eneo lake lile. Jatamiga matuke Salimvuria elimbe mare kaunti mamabe ochiwo singo ne Kenya biro bago tuke mag CHAN mochandue maraboro igane. Vuria kod weche malie kore mbui mowacho ni chal mar pewe rach kolero ni pewe duto ibiro tiyo gode pau tuke gi biro rumo kaka no CHAN. Kenya is ready to host CHAN, and therefore any reports, social media or otherwise, should be ignored. We have invested a lot of money in our infrastructure in Kasarani, in Nyayo. We have already paid 1.6 billion hosting fee, and therefore all the other processes are normal processes to ensure that we are in tandem with the progress of making sure that Kenya hosts CHAN. Hoyo matinke onyakora mgajuang hodu ko twake kidhima bor. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072 6 3 8 3. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Naogopa kusema mapema, lakini najua ni kweli. Moyo wangu umekuchagua, hakuna mwingine tena. Moyo wangu wako, sitaki mwingine. Mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako, tumeandikwa hatima. Dial *811*500# to get Moyo Wangu as your skiza tune. Nabiro kai eka muda wachinu ni wude mara kesho la kayude keko maintie. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa?
Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machal gima en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelo nu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kano nyakoro mga jongwa ntie kidieny mar 2 mar chenro mar Ramany Piny nanyisi ni wadhi goyo mbaka. Odhiambo ma kawuono gi wendowa mabende osechopo e studio kae yo makare adhi miye thuolo mondo mi homosa man Peterlis Ogendo mabende tiyo e riwruogno mar Widows Empowerment Program kama bende gesire mond liete mang'iyo yore maginyalo jolo gi godo kendo bero ngimagi pile ka pile kuro gwengewa. Machiegni ahinya Peterlis e chenro mar Ramany Piny. Erokamano Lydia. Kongo goero kamano kuom rwakwa Ramogi kawuono mondo waler ne jopiny gik ma watimo. Upongi nyinga manake kwacho en Peterlis Ogendo. An achiel kuom jokanyo mantiere riwruok mar Widows Empowerment Program majolo mond liete. Ya. Ka utime ang'o nyiswa ni to kar Widows Empowerment Program ni mage chenro ma ugin machal kod mage? Okay, mokwongo kapok achope gima watimo, Widows Empowerment Program en program manochako higni karibu 3 mokalo. Ne ochake gi jagoro ma ongirore Dr. Raymond Omolo. Ne wachake ka waneno ni mondo wakony mond liete kaluwore gi midhiero mang'eny magikale kata magikale odiochieng' kodiochieng'. Romo gi mond liete ne waneno ni mondo wakony mond liete through Widows Empowerment Program. Ne waloso kodgi to wawuoyo kodgi to ne gichako gik miluongo ni groups, gin widow groups. Koro waromo kod joma nie group, e group kanyo mobedo registered yot kabisa mar konyo joma nie group moingo konyo ng'at achiel. Koro sama giriwore e group waromo kodgi to wago kodgi mbaka, wapuonjogi yore mag tiyo gi pesa, wapuonjogi yore mag dak, wapuonjogi kendo wamiyogi pesa, like wajologi e yore mag miyogi omenda
makonyo gi yore gi mag table banking. Yeah. Mana chiel kuom gima wasebedo kwatimo. Mar ariyo, samoro mogi mon liete gi waja yudo ga weche mawuok mopogre opogre. Yudo ka nitiere samoro chiliel moro manigi issue mar ot. Tiyudo ka samoro onyalo kwayo ni odak kamarach, group nyalo kwayo ni sa gin gi jabuch gimoro maonge ot completely, to odak kamarach kabisa. And kapok watimoga, kapok wadhiga mbele mwageroga ot, to wajadhiga mondo wane ka dier odno entiere koso onge, gi statement tiere. Kwa yudoga norach ahinya washaga gi jatendwa men Raymond Omolo, dheno jamiwaga thuolo mar endelea mondo wagerga udi goeko. To kanyo kendo weche mag school fees en achiel kuom gik mwasebedo be kwatimo kwa konyo godo mond lietegi. Yudo ni most of them ok nyal chulo ga school fees na nyithindgi kata nyikwagi. Nitiere mond liete moko ma yudo ka owege gi nyikwayo and gin very aged kabisa. And samoro yudo kata pesa magichamo, yudo pesa mar school fees tingini some gimoro amora. Koro korka kono wasechulo school fees ne nyithindo mang'eny kabisa mawuok e grube mag mond liete gi eki. Moro kendo wasebedo kwatimo, wasebedo kwamiyoga mond liete gi e grube go, wamiyo gik moko kaka kombe, kaka tents, kaka catering equipments mondo konygi, nikech wayudo samoro group gi nyiso ni gitimo catering e gwenge ma samoro wadhiega. Yudo ka samoro gi wacho ni gin kaka group mar mond liete gija timo ga catering. Sama gitimo catering to gi lack equipments mag catering. Koro wasebedo kwa jolega korka tents, wasebedo kwa jolega korka kombe, korka utensils, at least mondo konygi mondo giyud yot sama gitimo gine mag catering. Nikech sama gitimo mano to konyogi giyudo pesa, to pesa magiyudo ni duogo e group, kendo duogo mana e group ma gikete table banking activities. Koro samoro giholo, sama giholo to gitimo go dwachgi magidwaro mondo gikonyre godo. Nyaka sani untiere grube adi? Grube mwaserado go nyaka sani waserado gi grube ma oingo 200. Yeah. And group ka group yudo ka otingo ji samoro maromo ji 70, moko ji 100, moko ji 250. Yeah. Koro yudo kwa waserado gi mond liete mang'eny kabisa. And samoro mokorgi ewie kanyo wayudo weche mang'eny, kendo ineno ni kumadie ma Nyasaye kiwuotho kuom mond liete gi gikale gik mang'eny kabisa. And mano miyo samoro aparo na gimomiyo Nyasaye kata muma ineno kuwuoyoga kuom mond liete mang'eny kabisa kod nyithi kiye mondo oritgi kendo mondo pargi. To mano mineno ka PS Raymond, Dr. Raymond Omolo nochako initiative ni mondo kony kendo mondo par mond liete. Yeah. Grube gi gintiere counties mage, to ere kaka widhi muyier group mudwa tiyo godo? Ng'ato samoro penjore ni embe en chiliel kumoro to pok uchopo ire. Ere kaka identify kata uyiero grube mutiyo godo gine counties mage? Okay, nyaka sani kuom grube mwaserado go moingo 200 gi, grube gi gintiere all over all the counties mantiere moso Kaluoka. Waserado grube temani counties. Kisumu waserado kod gimantie Siaya. Mana counties makaluoka ende? No, wasedhi overboard, wasekalo nyaka Kaluo, ne waseromo gi mond liete Bungoma, mano ok en Kaluo. Waserado gi mond liete Kisii, mano be ok en Kaluo. To wadwaro ni mondo wadhi warado kod mond liete, mond liete gi te gikale changamoto achiel. Obed man tiere Kaluo gi maonge Kaluo. Tiwacho ga samoro ni charity begins at home. Koro miyo Dr. Raymond Omolo noneno ni githuolo ni mondo no ochak jolo mond liete sana mane nitie Kaluo. Emiyo gisani waserado gi mond liete grube waserado go te wuok Siaya, nitie man wuok Homa Bay, nitiere mawuok Migori, nitiere mawuok Kisumu. Koro nyagi kuongi los group magidonje ko kunyalo konyogi? Mana kaka nawacho mokwongo, konyo ng'at achiel samoro nyalo bedo matek. And sama giloso group to gine riwruok achiel bedo mayot, nikech sama wayudo gimoro to wamiyo gi pesa mar table banking, gikonyore godo seche ma giholore pesani. Samoro ng'eni most of mond liete mineno ni e gwenge
iyudo ka samoro ohala magitimo gin ohala matindo tindo. Samoro moro nitie maloko omena, moro nitie matima uso alot, samoro onge kata pesa kata siling 2,000 mondo odhi owargo omena mondo ousi, mouso matindo monyalo duoko monyalo tiyogo e yorege mag ot be otiyogo. Koro mano miyo waneno ni mondo wadhiyo warom gi grube moloyo rado gi individual. Yeah. Seche muwuotho ko udhi e kor gwenge, kit weche mage muromo godo kaka jok makonyogi? Sama wuotho e kor gwenge, waserado gi weche mang'eny, kendo gin weche ma samoro moko wayudo ka tek kabisa. Mon liete kaka awacho mokwongo, gikale midhiero mang'eny kabisa. Nitiere mimayo lo. Iyudo ka sama jaduong' ne nosetho, nosenindo, Nyasaye nosekaw, tiyudo ka jodala gigo, wetegi jaduong' ne wuon pare manosenindo, iyudo ka koro dwa mailo, dwa noriembe kanyo. Magi gin gik moko ma gisane piny masani ok onego bed ni timore. Iyudo ka gineno, jomoko nitie maneno ni koro ng'ama nomiyi nitie ka, ne koro sani onge. Koro gineno mondo giriembi, gikaw lobno ero. Mago cases moyudo mang'eny kabisa, cases mag lope ma imayo mond liete, kendo gisano misando igodo gi kaochege, kayuochege. Yeah. Ere kaka ukonyogi kudo ka imayo ng'ato? Korka wach mar lo, nikech lo ing'e na very sensitive issue ma samoro ok onyalo yudo konyruok ma instant, but program mar Widows Empowerment Program wantiere gi lawyer ma offer pro bono services ne mond lietego. Wantiere gi lawyer Joshua Nyamori ma nose offer kendo nose yien wasewinjore kode mondo ong'e kaka onyalo konyo mond lietegi e yudo lopegi back. Nitiere ma waseduoko ne, nitie mano oseduok ne lo, nitie miyo moro Homa Bay ne omalo but ne oseduok ne lo. Yeah. Sani kung'iyo to ere kuma koro pachu ng'iyo? Ere giluongo ni ageta kata goals mago? Chal nade? Okay. Wan kaka Widows Empowerment Program, wadwaro gimaduong' kabisa, wadwaro duoko geno ne mond liete. Mond liete mang'eny ma samoro osechopo kamoro ma giparo kendo gineno ni koro piny ogik kodgi. Gineno ka ji teo gojwang'ogi. Gimaduong' wadwaro duoko negi geno. Wang'iso ni ngima pod nitiere. Tok tho joheragi ngima pod nitiere. Nyithindo onego dhi skul. Gin bende gin gi daily lives magidak. Onego wang'eyo kaka wanyalo jologi, wanyalo konyogi mondo gitim gik ma ginyalo timo maber manyalo miyo maisha gi medo bedo maber. Wadwaro mondo improve lives gi. Mano momiyo seche ma kata wach mar ot bedo. Iyudo ka ng'ato ng'eni kodak oyudo bedo ka onge ot ten chiliel. Kaka moro neche wagero ne ot Awendo last week but one. Awendo Migori. Iyudo ka iluongo ni Mama Rose Obuya. Mama Rose Obuya ot manodake ne ot noselwarte. En gi nyithindo 5. Nyithindo gi nitie madhi skul. Ing'eni nyithindo gi bedo kata gi wich kuot kata mar kelo osiepegi mondo lemgi kata dala nikech gi onge ot. Nyithindo gi kata nafas mar somo ot ei ot ok gisom kata ot nikech ot rach ma kaponi koth chwe bro affect gi, samoro gi onge taya. Koro iyudo ka moro ne Nathido Subuya moro ni Form 3 nyocha nyisowa ni en otieko somo, timo gimoro amora e skul nikech ong'e ni kodhi ot to temo mano modhi mana kar nindo kendo nindo no to lewo ma en kama nindo to lewo mani koth kik chwe nikech koth kochwe to gigi kethore, ok ginind maber. Koro gimoro kaka ina ng'e kwa temo kaka Dr. Raymond Omolo temo gero ne ot. Samo ger ne ot maber, koro nyithindo iyudo kata ka koro bedo gi mor. Iyudo kata ka min gi bedo gi mor. Somo go sabe koro dhi maber nikech koro en gi nafas mar kata biro mabed mosom dalaka. Nitiere mosemiyo solar system moketnegi motudnegi taya. To sino ke miyo gi nyaka tangi mar pi. Seche motimnegi magi te ngima gi medore to kata masomo mag nyithindo gi kentiere ot onyalo somo mayot. Yeah. Ere kuma sirikal donje koso gino tie mana kendo be dipo notiyo gi sirikal kaunti kare riwruoge moko lerno ane kanyo? Okay, mana kaka nawacho mokwongo.
Widows Empowerment Program ochakore higni 3 mokalo. To ng'ama ochake en Dr. Raymond Omolo. To Dr. Raymond Omolo ng'ene en PS mar Interior. To kane odonjo ofis to noneno ni mondo duok lwedo ong'e kaka onyalo konyo jopiny, ong'e kaka onyalo konyo jogweng'gi. Emiyo okong'eyo to wuogo oneno ni joma ne piny mogik, joma piny odong' ne piny nosedong' godo gin mon liete. Kaluwore gik ma gikale, Raymond Omolo neno ni mondo chaki gi wach mon liete gi jologi. Koro gik ma wasebedo kwatimo te en support mar Dr. Raymond Omolo. Koro en chenro mar Dr. Raymond Omolo, ok en mar sirikal. Ok en mar sirikal, en mar Dr. Raymond Omolo. Mane en mosebedo kokonyowa kendo ko support activities mineno watimogo te. Kata nitiere activity mar German program. German program madhi mbele Tom Mboya University. Nitiere nyithindo malawo 1,000 ma ne wakawo kuom these groups mag widows, ma most of them gin orphans. Ne wagologi e grube manwaromogogi. German program ni inyalo paro gimoro higa mokalo, president kano dhi Germany, ne giromo ma giwuoyo gi chancellor ma Germany, then ne giyudo president noyudo tije oko ma inyalo tim Germany. To ng'ene gima shida mantiere kae en language barrier. Koro language barrier ni ema Dr. Raymond Omolo noneno ni nafas mar tije ma oko ka kik ba jodalawa, kik ba onagi. O set negi school mantin to Tom Mboya University Homa Bay, ma nyithindo gisome, nwa wuotho ma mon liete gi nomiwa nyithindegi. Nyithindo malawo 1,000 manitiere Homa Bay. Gisama wuoyo kodi ni gitimo penj gi mogik in the next 2 weeks to gitieko. Everything I think has been processed, and very soon Dr. Raymond Omolo, hopefully get the president, bro flag off jogoeko kadhi Germany. Nyithindo 1,000. Yeah, gin 1,000 mane wakaw. Yes. Ng'ato penjore kani to samoro nitiere chiliel moro manaweka bere bere. Kato bende nitiere ng'ato ma adieri en gi wuon dala to gi nyal. Kuondego munya donjo. Okay. Kaluwore gi nying mar program wa gi sani, wasebedo ng'ene sama in ng'at achiel kata samoro paro kaka itim gimoro samoro nyalo bedo matek. Mon liete mineno gi iro kende samoro en kende mana gi nyithindo ma samoro en go moko gin even below 10 years, moko nyalo gogo kata mbaka. Ng'at ma samoro be wang'e nitie situations mag jomoko samoro entiere marach kabisa, to samoro entiere gi wuon pare to gin marach kabisa. Situations ainago nitiere moko ma wasekonyo, but ok konygi kaka riwruok mar Widows Empowerment Program. Yeah. Tiere bende iwacho ga ni sami siro nyithindo manyiri. Ne jomoko wacho ni samoro isiro nyithindo manyiri makoro onge nyithindo ma yawuoyi ma gidhi giromogo. Yudo ka koro gidong' kendgi, gin too powerful. Yudo ka boy child odong' kacha ka koth ogoye matin. Seche momiyo mine sir kama, nitiere bende chuo liete. Pachu paro nade kodgi nikech gin bende giwacho ni samoro gidong' marach, mana ka mon liete nitiere marach. Bende nitiere chenro ma un go mar dewo boy child ka. Okay. Ing'eyo kadwoki mana chien e muma. Ine muma nitie gimomiyo ne wacho ni mondo opar mond liete. Generally joma miyo okawga ni gin ga joma nyap. Emomiyo samoro kata ka nitie lweny joma chuo kwanoga mana nyithindo gi mon ema tho, ema samoro onge kama ginyalo ninde, onge kama ginyalo dak. Joma chuo neno kwanoga. Ng'adi chuo iyudo ka samoro en gi samoro nyalo bedo chuor liel to no kendo mon 3 chiege achiel osetho. Gine ng'amiyo ne gichuo dichuo achiel to en gi e dala kanyo. Sama dichuo no tho tiyudo kodong' kende. Afu joma chuo yudo ka most of them dong samoro nitie mine bende mine ma kata nitiere
tok giket ga very open. Onyalo bedo samoro gi ng'ate moro yure moro samoro nitiere majali mega tino ka ok ohangore ni mano chuore. In most cases ka ng'ama dichuo kaponi jaode nowe Nyasaye okawo jaode. To kibineno ka samoro dhi ni mang'eny kabisa rido ko chako yudo moro kendo. Nyiso no sewuok kende wach chuor liel cha. Nikech pod en gi ng'et ne moro kendo machako. Pod gimedo sudo gimedo sumo paro kamoro achiel. Yeah. To mostly joma mine gimoro aina no tek. Sana African culture waka joma mine go kodong kendgi ni chuoge nosetho. Tido kodong mana kende kamano. Ok onyalo omo dichuo moro ni koro en go e dala kanyo mochako wacho ni chuore. Bedo matek kabisa. Seche mutimo chenro makamagi samoro ujarom gi midhiero kata challenges. Yeah. Nyiso ni to bende nitie midhiero muromo ng'ato ka uromo godo to gin mage gene ka. Okay, chenro mosebedo kwa timo ni midhiero mantiere maduong' kabisa en ni mon liete ng'eny. To kendo ne wagalo ni mon liete man gi group stain. To wayudo ka mon liete nitiere nochako loso grube mag mon liete. Nitie moro no wayudo manoloso group mar mon liete 1999. Moro noloso around 2003. Nikech ido sama gidong kendgi to piny owegi kendgi. Onge ng'ada wuoyo kodgi. Koro giriwre kendgi. Sama giriwre kendgi to giwacho ni wan koro is like wan ojwang'wa nikech osewito chuowa. To giloso group. Koro grube gido ka ng'eny kabisa. And gigonwa simu idwaro kamoro amora. Ido ka samoro wabet Migori, ido ka Josian kocha, bro timo nade. Koro mane mi achiel kuom midhiero mantiere ni mon liete mang'eny romo kodgi. Nyalo bedo challenge mondo warom kodgi samoro te. Programs watimo gi mane weekend sama wayudo thuolo mar timre nade. Mar romo kodgi. Sama bet wayueyo matin ema wayudo nafas mar romo kodgi. Koro seche go kwanya romo kodgi te to wantie kaka wapango gi. Ma be ok adwa ni wanyore ahinya. An ang'isi na jakano jakolwa. Andok samoro daher kolwa ahinya kabisa. Nikech kolwa kanyo be nitie mon liete. But katimo kamano to ok dadhi chenro ne ok dadhi maber. Ok dwa tim justice ne chiliel moro manitiere Homa Bay, moro manitiere Suna, Migori, kata moro manitiere kata Nyadorera, Siaya. Gimbe gidwaro mondo wang'e kaka wanyalo chopo kuomgi. Iparo nade chenro makama bende nitiere thuolo minyanyuande obed achiel kuom chenro mag piny owacho. Kaluwore ni sani koro Daktari Raymond Omolo entiere migaono mar ng'ango weche mag arita maiye nyiso ni en sirikal. Bende nitiere thuolo mar mondo mi inyal kawo chenro makamae tikete sirikal koro bedo chenro mochuno mondo miyo kamiyo ma samoro jaode otho nikech kiny samoro daktari onge komno. Yeah. To chuo gimon dhano dhi mbele katho pile ka pile dhi bedo nade. Okay, mano gimiwacho no Lydia en gima osebede pachwa ne kaponi sirikal kokalo kata through parliament nyalo enact malos migao madil gi mon liete mang'iyo kaka nyalo konyo mon liete nikech mon liete ni matek kabisa. Mano kotimore gimoro aina wambe wasebedo kwa lamo kendo wasebedo kwa gombo mondo chieng' moro achiel samoro kech ok ong'ere onge ng'abro dak e piny nyaka chieng' but kolos migao moro manyalo chung' mondo ng'e kaka ng'iyo weche mag mon liete. Nitiere moro kae nitiere Inua Jamii. Inua Jamii nitie mar jomadongo afu nitiere mar nyithi kiye mineno kimiyo gi pesa and most nyithi kiyegi wayudo ga ka in most cases mon liete moro adogo yudo ka jaduong' osetho en gi nathi kich and pesa ma samoro ma sirikal miyo gi dwe ka dwe cha en to kata for nathi kich cha but gimbe samoro pod gidong' mana gi challenges gi moko. An gima nyalo kwayo ni mondo ji wariwre uru kamoro achiel, wariwru lwedo to wang'iuru kaka wanyalo konyo mon liete sana e midhiero mo. Nitie gik moko minyalo geng'o, nitiere gik moko ma ok onego bed nwa yie timore e gweng'. Gik moko miyudo ka ng'ato nitiere chiliel nitiere kanyo tiyudo kimailo nikech en chiliel, iyudo kiriembe nikech en chiliel. Ok en gima ber. Koro nitie moko ma kata wambe ka wantie kata e gweng' kata kuonde ma wantiere ok onego bed nwa yie mondo timre. Yeah.
samoro nitiere okenge mokawa dir mar chiwo omenda kendo chiwo kony. Samoro chiwo kony ne ng'ama pod luongo ni mental wellness. Tie kaka pache pod ok ni kare ahinya nyaka ne wuon par gi weye. Bende nitie chenro ma untiere go mar twak kodgi samoro itimo negi counseling kata iwuoyo kodgi manyo yore minyal konygo pachgi mondo namba achiel giyie ni gisedong' kaka gidong' no. Namba ariyo kata koro inyawe ne ng'ato menda to kata igara no ot odhi odere e odno kaluwore gi pek ma intiere go. Bende ung'iyo kon nyachiel kon moting'o wechego mag berruok mar paro margi. Lida kinyalo paro seche ma achako awach na achiel kuom gik ma riwruok mar Mond Liete Widows Empowerment Program timo kopogore gi miyo gi omenda. Achiel kuom gin twak na wach ni wapuonjore. Samo puonjore na wach ni wapuonjore ke yore mag dak. Nikech Mond Liete gi sama gin kendgi. Ini sama in kendi nyabedo gi paro moro matin nok. Koro wasebedo kwa jiwogi mondo gibede e riwruok. Sama gin e riwruok to ginyalo go mbaka. Sama igo mbaka tido ka koro paro ka masamoro ng'ato de bed godo yudo ka timre nade. Nitiere kaka gimbe gi cancel each other. Wasetimo counseling services na Mond Liete. Wasetimo Siaya, nitiere program man wasetimo chieng' moro mane wawacho waromo gi Mond Liete ma Siaya en waseromo kodgi. Ma chieng'no gima nitimo ne en mana puonjruok. Wasetimo gimluongo ni medical camp ma wasetimo ne Mond Liete Kisumu, Homa Bay. Medical camp ni ido ka samorado kodgi no nikech moko nigi tuoche mopogore opogore, tuoche mag pressure, nitie joma nigi tuoche mopogore opogore. Koro samoto medical camp ni seche go eko wa register gi mokwongo e wach mar SHA. And you know, ne poka wach mano was register quite a number of them e wach mar SHA. Nikech ido ka chiliel samoro ok doyud samoro ka wiyo wil ma samoro ko de kata ko bedo gi ng'eyo mar ka okumba mar thieth mar SHA. To samoro midhiero mar tuo ko chopone. Tido ka kanyo ma chopone korango do uso kata dhiang' moro modongo. Indo ka samoro lope moro matin do mondo thiedhrego. To nitiere okumba ma sirikal okelo kae mar SHA. Mano wasebedo kwa timo negi. Seche motimo medical camp wa ng'imiyo gi wasogi e SHA ni. Seche go eko be wapuonjogi. Wang'isogi kaka ginyalo dak. Wawuoyo kodgi mondo gibed thuolo. Gibed thuolo ne gin owuon, gibed thuolo ne giwuoge paro moko mang'eny ma samoro nyalo miyo timo nade. Gibedo seche go bende wasebedo kwa keto puonj mar weche mag Nyasaye. Ket Nyasaye ma miyo wangima and through Nyasaye wang'eyo ni gimoro amora nyalo dhi maber. Koro mano one of the key things wasebedo kwa timo. Ulamo negi. Walemo kendo kwanya chako agigo kapok walemo gimoro amora watimo waketo ga Nyasaye mbele. Yeah. Ntiere jogi odak e kind oganda to oganda samoro nitie kaka ing'ii. Sasa na ntiere nyuola moko ma samoro po ntiere chike manyaka luw gi Mond Liete sama yudo ka wuon pargi nodhi to odong' kanyo. Ntiere bende kaka koro ing'iye gi angolo moko mopogore kaka ne ing'iye chon cha. Bende ntiere okang' mokaw mar bende keto jok magidak go kata jokanyo kata jogweng' moyudo gi kanyo mondo wuogo mondo ne kaka wuotho kodgi gin bende koso kuse loso negi kar dak wuoyo kodgi to koro joka nyalo timo kaka ohero. No, gima Adam yi kesa achiel notimore Oyugis. Nitiere chiliel mane odene rach kabisa. To yudo kane I personally was there kane yodo chako loso ot. Tudo ka anyuola moko ne obiro tamore. Ok gedne mamano to ok gedne kanyo. Ne watemo intervene. To mwalungo jo sirikal, mwalungo chief, area chief, mobiro, mwabet piny, manu waloso weche. To kana watieko loso weche go, ne wadugo yie, winjruok no bedo, moger ot. To kana osetiek ger ot, ne ok wanyal wuok kaka mano. Ne wachiwo stand warning ne members samoro mag anyuola gi, ma samoro de med chapo chiliel nikech wana samoro watieko to waweka. Koro emomiyo sasa mwatimo gigi wariwore gi jo sirikal mag loj gwenge gi. Nitiere
chief yudo ka samoro bedo, village elders bedo, to magi ng'eni joma nitie machiegni kod joge pile. Koro wa make sure ni gibedo kanyo mondo ging'i aritagi, ging'i mondo alwora kanyo ero kik ng'ato chapgi, kik ng'ato chandgi. Moro nitiere mane be nitimre marangwe ka. En chi liel ma ike oseniano kabisa, tiyudo ko ok onen maber. Nitie joma ne kawo advantage mar maye gik moko sate. Chieng' mane wagero ne ot, kwasetieko gero ot mwatimo gimoro mwa en oketne nyaka tangi, nikech nok onyal dhi mabor moom pi. Oketne tangi kanyo, koro nyalo yudo kaka pi kata kodwa gine to nyaomo machiegni. Kanyo bende ne wachiwo warning mager kabisa ne kijende matindo, nikech en kuong' maduong' kabisa. Ka chi liel ma samoro duong' kabisa ma ok nen, idhi itima simu ikawo gike, nikech ikawo advantage mar koso neno ne maber cha mondo imaye gik moko, kata ngima jogo ok nyal dhi maber. Koro mano is one thing wa make sure ni watimoga, and wa cooperate ga gi joma nitie village elders go, joma jokanisa mantie machiegni gi jo grube gi go, nikech ok en ga ng'at achiel. Iyudo ka e widow group kanyo ero nitiere jirande moro kanyo be nie group kanyo. Koro they keep on watching the widows gi, widow ma samoro nigi midhiera ainagi. Ka nitie wach moro amora gi jagonwa ga simo, nikech we always do follow up. Iyudo ka ok nyal kalo ga samoro wik ariyo kapok wagone ga simo, pok wapenjo gi to dhi nade, to ging'isowa ga most cases gimoro amora dhi maber. Ntiere sigana ma samoro watimo, iyudo ka iwacho kanyo nitie jodong gweng', nitie ruodhi kata chiefs, ma bende samoro keto konyo e chiwo arita na jogi. To bende nitiere sigani mosetimo miyudo ka ruoth, jaduong' gweng' oriwore ga anyuola, kendo koro giriwo ne chi liel ni. Bende nitiere ahinya to kuonde ma pok uchope, samoro Malindi kocha pok nuchope, bende untie kod paro kaluwore ni Dr. Raymond Omolo nitiere serikal mar keto chike manyalo rito mon liete e Kenya mangima, kata kopo ni nitiere chike go bende tinyalo leronwa? Gisani ok anyal wacho nitiere chike moseketi mar rito mon liete e piny Kenya mangima, but nitiere fundamental rights mar ng'ato ka ng'ato, and chiliel bedo chiliel ngene samoro ok nyis bedo ni en disabled. Most of them ido ka en gi lwete, en gi wang'e, en gi moro amora, and kaka onego miye mana luor makende kaka omi ng'at machielo cha, kaka dimiye luor gi heshima ge sama chuore nitie, onego bed ni sama chuore onge timiye luor go eko, mondo wabed abeda joma wangwana to watim gima owinjore makare. Nikech ng'eni chiliel, kata muma nowacho ni chiliel en tong' wang' Nyasaye gi nyithi kiye. To muma dhi mbele ka wacho kanyo ni koywak chiliel, koywak sana chiliel kik ywagni kabisa. Ng'ama koywakni to Nyasaye winjo ywakne kabisa direct. Pitalis, nitiere wadake tieng' ma ok odewo kata pi wang' chiliel. Iyudo ka be ok chalne, be ok ochuni, kendo wacho ni gima nyalo time onge. Be paro ni nitiere dwaro mondo mi ket okenge manyalo konyo bero ngimagi, nikech sani kaka ne wawacho, awinjo kinyisa kacha ni kiny ok ong'e samo Dr. Raymond owuok e ofis no, kata gik kuma koro osekonyo ma en bende koro ok onyal konyo kendo. Bedo nade kae? Okang' mar monego ma ber koketo okang' mar rito mon liete, to okang' no ok kata mon liete kende, marito ji te. Mondo kik ng'ato nyori. Ng'eni tinde piny masani ji ok dag kata gwengegi. Samoro anang'isi na jakano, samoro aneno lo maber Rongo, tadhi Rongo kama gamba nyiewo lo tadak kanyo, jo alwora ma kanyo ok onego mistrita, nikech samoro gisefwenyo ni ma en jakano. Koro mana kaka gi statement ma wacho mokwongo cha, ji onego chiw luor ne ng'ata ng'ata, wate waromre e mbele Nyasaye. Koro kik ng'ato mistreat ng'ato, kik ng'ato dwar timo gimoro marach kokawo misfortune mar ng'ato kotiyo godo. Ang'eyo ni un gi riwruok ma sani ungirore, kendo bende utiyo gi
goro mongiore migao no mar arita kata kamano bende nitie thuolo mar riwruoge moko donjore kendo konyo mond liete koso gin be gichaka margi. Okay, ngene ok de wachop ni jite mana dier makende to kony wan wa welcome kendo warwako kony mora mora ngata man gi kony masamoro waseyudo kony moko ntiere samoro gik moko mwasebedo kwa timo yudo ka ngato samoro will even offer okelnu kata samoro kata pi okelnu kata mama tin minyalo jinyalo modho jinyalo kata chai samoro kamon liete warado gigo te ok ochuno samoro ni Dr. Raymond Omolo manyaka tim wan warwako kony mora mora manyalo wuok kamora mora and ngata man gi paro be samoro mar timo gimoro aina ni orwaki nikech wate wadwani mondo wabed gi piny maber wate wadwani mondo wabed gi mondo wainua joma ni piny koro ok wanyalo wacho ni wanyalo bedo selfish ahinya ni wane mondo watim gimoro amora ok en kamano. Nitie riwruoge mang'eny ma be ang'eyo ni konyo mond liete. King'iyo maber to ere kama lengo maru ntiere iluongo ni long term goals ere gimogeto ere ageta maru gi riwruok makama. Long term goals mokwongo mana kaka nanyisi seche ka wan wadwaro ni mondo ngima wa improve ngima mag mond liete mano gima duong' kabisa. Mar ariyo wadwaro ni mondo mond liete gi gibed treated marom kaka jomoko bedo treated ka nyithindgi giyud nafas mar puonjo nyithindgi e skul kendo nyithindgi be mondo som nikech Dr. Raymond Omolo men PS odongo kaka nathi kich odongo gi mama gi kende and samoro onyeno chopo kanyo nikech Nyasaye ochopo kanyo nikech lamo masamoro mama gi ne lamo and dongo gi chiliel kata dongo kaki nathi ma idongo gi mama ukende ok ng'is ni mbele gik moko biro bedo marach. Nitiere samoro jomoko ma kikonyo gi kaka samoro ne wachulo ne gi school fees gi one day we hope ni some of them biro bedo be ka biro bedo kama Dr. Raymond Omolo ntiere moko be wang'eyo ni samoro biro bedo kata ker mar Kenya. Wadongi daka ariyo kamae wach ni mane mogik madier jiwo godo ganda inyato mago mabende mond liete odak e kindgi oseno ka mond liete moko kale mateka ahinya wuoye gi oganda mondo migi wach mari mogik ka watieko. Okay, wach madawach mogik en ne mond liete Widows Empowerment Program bro medo chung kodu kendo kamora mora montiere joma pok wachopo kuomgi wabiro chopo kuomu wabiro ka Nyasaye omiwa teko Nyasaye omiwa ngima kama untiere wabiro chopo kuno ero kikune ne samoro pok wabiro kuno ero wadhi kuonde moko wawuotho kamora mora and an gi geno kendo gi yie wabiro chopo kuma untiere koro walamuru alama walamne piny walamne Dr. Raymond Omolo chung moro achiel gik mosebedo kuneno katimore kuonde moko ka biro timore ne un koro bedru gi geno mond liete tuto te mantiere Kenya nikech ok wabedo restricted kende gi Luo Nyanza. Dr. Raymond Omolo en jatelo mar Kenya mangima NPS Interior and otelo ne Kenya te mane miyo ka ngisi ni wasedhi nyaka overboard wasekalo nyaka boundaries mag Luo Nyanza kwa dhi kuonde moko koro mane message manyalo chiwo ne mond liete duto te mantiere jomodak gi mond liete akwayo wadaguru maber kaka anyuola achiel wate wan joma ne Nyasaye ema ochwe waduto te watreat jowetewa kaka imbe dier mondo ibed treated nikech ok ing'eyo ni tho ok en gima ing'eyo inyalo treat ng'ato marach imbe kiny samoro itho jaodi dong kanyo koro kaka dier mondo jaodi bed treated samo dong kionge cha e kaka mondo imbe treat jomachielo go to penjo kae ka en nyathi kich ma onge min gi machiliel mowinjo bed chiliel mondo manyanya kelo negi kony nikech konyo mond liete samoro ne onyalo do konyo kala kuom min gi mokonyo kaka chiliel
Sen baba onge mama be onge koro gidong nyithi kiye. Be un gi thuolo mar konyo nyithi kiye bende ma ok nyal. Yeah, wase konyo nyithi kiye mang'eny actually ma onge baba to onge mama. Ngini samorado gi mon liete ka. Tiro ka moko raise issues ainago. Ginyiso wa ni nitiere nyathi moro kamoro ma samoro yudo ka po otin pod odhi skul nyako yud ng'ama odak godo. Koro wenjo ko ginyiso wa ni nitiere nyathi ma gidak go manosewito baba gi mama. Samoro mostly nyithindo go gima chando ga en weche mag somo, weche mag school fees. Mamano wasechulo Dr. Raymond Omolo osechulo ne nyithindo mang'eny kabisa magin total orphans. Yeah. Kada nyithindo mantie Tom Mboya University nitie quite a number magin total orphans. Yeah. Ero kama na yako mdoso thuolo kanto akodora Rameny Piny geno en ni ubro chopo ne oganda mathuth ka kunyalo kendo akoyo no hayo makare. Ero kama na enya Lydia ke. Kama na yako mjong mano kanyo en Peter Liso Ginda mabende en jakanyo riwruok mara Widows Empowerment Program mabende ita kanyo gi Dr. Raymond Omolo jagoro mungiore hemigao no mararita kabende en chendo museno wakel thoro kelo nukate weche manyien kuonde magisebedo ka giwuothe kendo gigero ne oganda go sana mine go ma onge kod chuoge ma chuoge otho kata monde go magin mond liete gigedo ne kendo gichiwo ne gikonyo wacho ni piny lach kendo dwaro bende thoth pono ni ntiere kod nyalo in bende nyalo bedo thuolo mar konyo ngano mantie machiegni kodi anyato mond liete gi nyithi kiye. Oduoke no sa dek gi chendo maro imore rich masane nyinga Lydia Hokeo.